Migori. Duol mochung' ne koro chal kor lwasi ogolo siem ni koth mapek mantiere kod oula mager nyalo chako e tarik 2 mar jumani. Duol nolando ni kuonde kaka Nairobi, Wajir, Imbo mar Kenya kod Masawa mar piny Kenya gin moko kuom gwenge manyalo bedo gi koth makochno. Magi timore e kinde ma pod ikwano lal mag jok mowito ngima bang' koth manyocha ochwe Nairobi ma okelo tho mar ji manyaka sani oseromo 11. Walter Nyambaga ntiere kod ler mathoth. E gweng' ma maili 7 Njiru mayudore Kasarani e kaunti ma Nairobi. Nyithindo, jonyuol temo ng'ado aora masani pigi odok chien. Kata kamano, gima ok yango ni jowa mokalo aorani ne opong' thich momwomore kaluwore kod koth mane ochwe otieno tulu mane obiro kaka gweth kendo lokore masira. Kijana akavuka, msichana akasalia nyuma. Sasa msichana akachukua step ya kwanza na ya pili akaanguka, si ati alislide na hakusukumwa. Juu mimi nilimuona tu hivi akivuka, alienda tu hivyo aka kanyaga nini mti kidogo hivyo, sasa akaanguka kwa maji. Nyathino wachore ni olwar kendo jal moyangore kaka Abdalla Marakalu ne temo rese to en be ne olwar molal chimble. Mimi nimeachiwa mtoto mdogo ambaye tulikuwa tunategemea huyo mwenye ameanguka kwa maji. Sisi tutaenda wapi? Tutafanya nini? Leo hii tunauliza mwili hata hatujui ama ipo hai ama hayuko. Tumejaribu kumtafuta na kwa uwezo wetu na tumeshindwa. Hii mto ukiangalia ni kubwa sana, hakuna watu wanaweza weza kuingia hapo waendelee kutafuta, wanaweza wakapoteza maisha yao pia. Tungeomba kuuliza, manake tulichaguana, kuna wabunge, mkubwa wetu Sakaja, MP wetu Karaoli wako na uwezo ya kutusaidia kwa hii jambo. Jodak wacho ni kata odoko ni gisebedo ka giyudo singo mar loso daraja manyalo reso jopuonjre. Onge jatelo mosechopo singo makamano. Si eti mara ya kwanza kuteta hii daraja. Hii daraja tumeteta sana. Kwa hivyo hao viongozi wetu ndio wanafanya hadi watoto wetu waanguke. Juu kama wangekuwa wametengeneza hii daraja, hakuna mtoto angeanguka. Gavana wetu kaja, Sakaja, mimi nakuomba tafadhali kwa sani yako ukuje kwa ajili ya mfupa ile tunaona hapa maili 7. Lipot mar obila yango ni kwan mar ji manyocha owito ngima e oula manyocha omuoch Nairobi e gin ji 11 mano moriwo koda ka chwo 9 to kod mine 2 ma ringre ji 3 pod imanyo. Magi timore ka jokor lwasi wacho ni chakre tarik 2 jumani nyaka tarik 8 dweni e koth mapek biro chwe e kuonde kaka Masawa mar Kenya, Imbo mar Kenya, kanyakla kod hoho mar Okak ka kodhno bende gilero ni biro kwako milambo mar Kenya, alwora mar dho wadh nam chumbi to kod nyandwat mar Kenya. Kata kamano, bende gilero ni liet e rang'iny mar digri 30 biro medore kuonde kaka Turkana, Marsabit, Mandera, Wajir, Isiolo, kanyakla kod Garissa, Tana River, Lamu, Mombasa kod Kwale. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Jodak ma kaunti ma Nairobi oyudo thuolo mar tiyo kendo donjo e alap ma